Kowuok e dhowath nam chumbi boma ma Mombasa wadhi e dhowath mar nam Lolwe boma ma Homa Bay. Jopuonj mag KUPPET kaunti ma Homa Bay onyiero chik ma doho golo mondo gidog e tich ka giwacho ni duol mar TSC ok nyal buogogi gi wach mar doho. Tend KUPPET kaunti no okoni ng'anyo margi biro dhi nyime nyaka chieng' moro piny owacho ketie tim dwaro duto mane KUPPET oseketonegi. Jopuonj go manobago ng'anyo margi e boma no ogonyon ne gibiro mana winjo ote mar jagoro maduong' mar KUPPET kelo Misori kendo chik ma doho golo ne ok nyal buogogi kata matin. Gisiemo sikunde mag puonjo dhi nyime wacho ni ginyal yie mondo jopuonj konyogi e kinde ma gidhi nyime kod ng'anyo. Pok nogolo chik kata achiel. Koro ka TSC ok nyal luwo chike ma doho golo, wambe ok wadhi luwo chik no because Mawa protected by the law. Makoro wan wacho chik mwanya sani chik mwanya sayo miwa chik mak Misori dhi sowa. Sirkal we kaw wi bas giketo e kuoyo. Nikech sama kaw wi giketo e kuoyo paro ni sago jopuonj biro rumo. Confirm intern now. Confirm intern teachers now. September wadwaro first law bet confirm. DP were reviewing today. Wadwaro puonj pokodo mshahara samawuone. Mshahara no wadwaro bank sani. Wadwaro mshahara ne bank sani ok wabiling. Mang'eny do seng'ado. Weche mang'eny ne jopuonj machalo kaka confirming the SS. Machalo kaka the 56 ndalo mokalo machon. To pok waneno ka gitimo kamano. Koro wan kaka jopuonj kawuono wawacho niya, let them set an example. Gikuong chikitgi magitimo doho osewacho ndalo mokalo ka. Wan kaka jopuonj ma KUPPET